Ekini amagiriro dhi mbele nyakoramga jwamo kuom jood bura mag Kenya Kwanza maya e kaunti ma Narok to chung' motegno ewi siro paro mar chik mar omenda e od bura juma mokalo ka gikwayo oganda jo Kenya mondo kawie thuolo mar somo parono mar chik kapok gikwede kendo gibago ng'anyo e pacho ka. Ne giwuoyo e skul primar ma Intiani mantiere Narok ma nyandwat e nyasi mar choko omenda mar siro chenro mag somo kama ne giwacho ni paro mar chik no biro bero sectors mag pith ne oganda jo Masai kaluwore ni piny owacho oketo siling bilion 1 mar siro chenrogo. Bende giwacho ni paro mar chikno biro neno ni jochiw thieth kod jopuonj ondiki e tije ka bende paro mar chikno biro neno ni stima ochopo e miech thoth oganda jo Kenya. Hata hizo messages zilikuja kwangu, lakini mimi nikasema kwamba hao watu wanahitaji barabara. Hao watu wanahitaji stima. The cabinet secretary Ndungu aliandika barua bungeni na akasema tukate budget cuts, hata akakata mpaka pesa yetu ya kina mama ya ngafu. Lakini sisi tukasema hivi, tusipopitisha hii finance bill, hiyo mkato itafanywa. Na tukasema kwamba mimi nikasimama kidate nikasema nitapiga yes. Lakini bado tutangojea tuone ni siasa aina gani, kwa sababu kwetu sisi tukiwa watu wa mimi sikuona chochote. Haikuwa na effect kwa upande yetu. Kwa hivyo mimi ningeomba tu kusema tukae kwa amani.